Karamna kumolande ngatokia sani mano mar procurement ko land tender ten minene kacha chakre lendo mare nyaka chudo ching makori burubedi kichudo suppliers gi contractors bende kopogre gi mano treasury bende wacho ni koro system manyien ni bende koro bro chungo misallocation of funds weche mag mibadhi kama tuchecha reduce pending bills kanyakla koda mano mar yango ni projects gi locations mage ne kanye e kin mamoko. Erokamano king'iyo kaka wasebedo ka watimo lando tije ma ji apply ne tije ma tim sort listing ma miji tich nyaka gike chudo jo ohala osebedo gi chandruok kabisa. Inyalo nwang'o ni nitie tije molandi ma ji tim to pesa to onge. Inyalo nwang'o ni pesa nitie oland tije ma miji tije ma ji otiyo kogik sa chudo tiyiero joma ichulo to moko iweyo. Ma gimo mineno counties wage te kata na some state parastatals nigi pending bill ma kama inyalo gole kichulo onge nikech ka pesa mane nitie sama ne ilando tich koro onge sama ichudo manyiso ni ochule ng'ato e yo moro mok ni kare kata ochul tich mopogore gi tich manolandi manyiso ni pesa ni manobiro sama ne ilando ticha en koro onge manyaka dhir gigeni pending bill. Kagise dhi pending bill chuno ni nyaka bi many pesa moro mibi chuli godo ma pesa no be kopo ni nok odonje budget yo makare to kibi yude. Counties gi te samo wuoyo kodi ni ibiro nwang'o nitie kata jok manotiyo ne county kata higa 2015 nyaka samo wuoyo kodi sanga ni pok ochul gikia ni bichul gi karango gikia ni pesa ni biro akanye kidhi chulgi seche moko ibiro nwang'o ka county obiro request pesa gi list to list wage request go pesa kugi ke county to jomi chulo pogore gi joma ne tije gi okelo pesa. Apani mai gik ma samoro nyalo miyo ji bedo gi ng'ur mang'eny nikech wach mar e-procurement dhi solve this nikech pesa ni mano oland cha kugi sa chudo koko chuligo the system will query kejo nego beni bedo clear from the system ni gima notim cho this step the reason makama to rumo koko rumo within the system everybody will know kata ngana biro ng'eyo ni tender ni notim pesa ne nobiro to kochul ng'ane mabiro nyiso ni ma biro golo weche mang'eny ma ji warego ka. Koro gineno gik machalo pending bill gi an kipenja tanyalo wacho ni gin gik moko nego beni betie gin gik ma dhano ema create nikech onge tich minyal tim ka pesa ne onge to ka pesa ne nitie to time kugik sa chudo to pesa koro dhi kanyo miyo ok nyal chul ng'ane. Koro magi gik manyaka wang'i nikech joma mago ohala gi sirikal medo dhier moloyo kako nego bed ne gin nikech kikawo loan midhi timo go tich sirikal kata kawo higni 10 koko chuli ginegi apani king'iyo higni 2 mokalo chien ka ineno ka suppliers mang'eny nyalo dere kata moko ineno kalokore jonek wuotho duke ndara nikech ikawo loan itimo go tich higa dhi 10 komi pesa ni bank dwaro pesa gi o gimi nyalo timo onge nikech aneno ja Kisumo moro mane olonyore duk one day ka en gi nyithindo e ot nyithindo kia dhi skul pesa ne to moko kumi nyalo dhi onge ng'anyalo holi pesa be onge nikech isedhier ma ng'ama biro mi pesa ong'e ni ok ibi chule manyalo miyi onge kidhi e ot nyithindo bende ng'iyi wuon gi menyo riembo gari ba ose ang'o ma dhi timore wich kuot tami dok kata kuom family ni. Omiyo an ka wanyalo bedo gi system mabiro tieko embarrassment ma johala osebedo godo gik mang'eny ma wadwa lawo mang'eny gi wamany yore minyal tiek gi godo to kwanego gi maber.